Oimore nyakoromogi en sa achiel mar odhiambo thuolo bende kor yude weche manyien mago ma mesa maka weche manyien osebedo ka ikoni odiochieng' ma kawuono tarik 27 dwe mar auchiel higa mar 2024. Nitiere mathoth motimore e gwenge mopogore opogore ahinya to mago motimore kod kweth ma pod odhi nyime kod ng'anyo odiochieng' ma kawuono mar sundo piny owacho kaachiel kod mago ma timore e doho. Kata kamano magi weche ma omiyo pek. Bila oloro boma ma Nairobi ka ng'anyo mar tipo mane igeno timore mana e kuonde masanja e chuny boma. Lweny ma pacho kae ne okwore apaya ma boma ma Nairobi kaka yo achiel mar thiro ng'anyo mane ogen ni biro timore kawuono. It is lack of respect for the deputy president to do a press briefing after the president. Let him resign from this administration. Jotelo mowuok e kaunti ma Garissa osiem jalup jatend piny Rigathi Gachagua e weche mane owacho ni jataa tije mar okwach kech Nurdin Haji ogwe tao. Machiegni nyakoromogi pani nyalo tudri kode namba ma tudruok mar 2-6-0-1 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Bende yudo achiel kachiel ka okalo kanyo e Citizen Digital. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed kode chakruok nyaka giko. Arita na oridi e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mane ochan bag e chuny boma no kama ne rawere obwogo monjo kar jot maduong' ma jatend piny Kenya. Tota piny ne olor kendo lweny ne ool e chuny boma no mar jiwo arita kaka yor geng'o kethruok mar mwandu mano nenore ng'anyo ma tich ariyo mano mokadho. Didi Okeyo nigi ler. Bang' od bura kadho chik mayiene jolweny kawo ting' mar jiwo arita e thurka, lokruok ne obedo e kit arita mane oketi e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mane ochan bagi e bomano. Okinyi mar tich ang'wen, meche gi meche mag jolweny nochokore alap manyayo kama nonenre ka gima ne imiyogi chenro ewi kaka gidhi rakore gi jong'anyo. Bang'e ne giwuok gi gechegi achiel kachiel nyaka chuny boma ma Nairobi kendo opogore kidienje ka jolweny moko nochwal nyaka kar jot ma jatend piny Kenya. Ma en kaluwore ni jong'anyo nosingo monjo kar jotno gino mane okotimore kaluwore gi arita mapek. Jong'anyo manok manowuok oko mar ng'anyo ne ok onyalo chopo e moko kuma peyni machiegni gi apise mag piny owacho kaluwore gi arita manoridi. Nyakoromoga jwang' e kinde mokalo mag ng'anyo, farese mienogi ni itiyo godo rakruok gi jong'anyo kabe ni lawo godo jong'anyo mane ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano kawuone gidong' kochung'gi mane dho doho mamalo e chuny boma ma Nairobi. Kaluwore gi mano manyalo bedo luoro kotendre gi monj mano otim e od bura tich ariyo mokalo e kinde ng'anyo, od bura ne olor kendo kata mana chenro mag od bura ne ok odhi mbele ka jolweny noketo arita mager kendo loro apaya madonjo e od bura. Seneta ma Kilifi Stewart Mathayo oseotendo od bura kuom chungo chenro magi kinde ma piny Kenya kadho e kinde mapek kendo monego gitwagi ewi yore yudo konyruok ne oganda. Bunge hata wakati wa vita ikiwa nchi yetu itapigana na nchi nyingine, even when there's war, parliaments all over the world, they don't shut down, they don't run away from their responsibility. We are seeing here the National Assembly is running away from its responsibility. Hivi sasa wako likizo na hatuwezi kujua, mimi sijajua kama National Assembly bunge la kitaifa litarudi lini, lakini sisi bado tuko. Oseo jatend piny Kenya William Ruto kumrako jolweny rakruok gi jong'anyo kabende owacho ni en kod geno ni oganda manowito ngimagi biro dwaro tich gi kokwa jatend piny mondo mi olok pache ewi kaka otayo piny Kenya. Rise, don't take us that direction. As a president of this country, you're supposed to protect the interest of everyone and not your own personal interest. Wewe kama rais, please, right now, stop it. We have had enough blood. We have enough blood, and please don't add any other blood on your hands. Because all these children and all families, all eyes are on you. Lazima jamii na ndugu ya wale ambao walifariki ama waliumia waweze kushtaki serikali. Na hapo quantum of damage ndio itaamuliwa na koti.
Apise mag sirikal nodong' koloro odiochieng' mangima kochakore gi od bura, doho malo chutho kaachiel gi apise mag kaunti ma Nairobi City Hall. Kabine no ol jolweny e chuny boma mar rakore gi jong'anyo mane igeno ni nyachopo e chuny boma ka sa saya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Johala nomedo kwano lal mathoth odiochieng' ma kawuono tok kweth mang'anyo rakore kod apisas mag obila e chuny boma ma Nairobi. Ng'anyo mano mondo giyaw ohelnigi kaka pile. Apise mathoth bende ne olor odiochieng'ni ma jong'anyo wuok oko mar sundo piny owacho. Chenro mag ohala e boma ma Nairobi ne orochore kuom seche bura tok jong'anyo mano mole chuny boma mar nyiso ng'ur margi kuom telo ma pacho kaendi kendo sundo piny owacho ne bago ng'anyo. Thoth ohelni gin mag manolor kaluwore kod luoro mane nitie e wito mwandu kaka ne oneti charoyo e kinde ng'anyo mane obetie mar dwaro mondo me owit oko chik mar omenda mar higa mar 2024 kama jong'anyo ne oturo kendo kwalo mwandu e dukni. Jo ohala ne oloro dukni mar temo geng'o lal mane nyalo betie e ng'anyo ma kawuono. Apise mathoth bende ne olor ka jotich obedo mabor gi tijegi odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo ma kawuono ng'enyne ne obedo kuonde motisi ni downtown. Apisas mag obila ne oketo hinga mar gayo jong'anyo mole wang' apaya madongo e chuny boma ma Nairobi, ahinya to mago madonjo e dier boma. Ji 17 kama oting'o obila 2 oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mane otim e kaunti ma Migori kod Homa Bay. Chenro mag wuoth kod ohala bende ne obembore piny e kauntis go e ng'anyo mane jopiny omondoe. George Juma miyowa kaka weche ne chal. E ng'anyo mani obagi kod jopiny ma bende koro kwedo, jatend piny Kenya William Ruto rakruok mapek ne obedo e kind obila kod jogo mane ng'anyo, gino mane okelo hinyruok ma ji 17 e kaunti ma Migori kaachiel kod Homa Bay. E kaunti ma Migori, rakruok e kind jogo mane ng'anyo kod obila ne oweyo ka jong'anyo 4 ne ogo kod lisasi kendo yudo hinyruok ka obila 2 bende noyudo hinyruok e kinde ng'anyono. Director Migano Mathithi County ma Migori Laktar Dan Ochiel ne oyango ne jong'anyo 4 mane ogo kod lisasi dhi nyime kod yudo thieth ka obila 2 noyudo hinyruok bang' ka jogo mane ng'anyo ogo kod kidi ne othiedhi kendo ne owe thuolo. Nyaka sani waseyudo jotuo 6, 4 mogo gi bunde ma civilians, 2 ma askari polise ogo gi kidi, 4 mogo gi bundego, 2 hinyore kabisa. Achiel osetere e theater, achiel otere x-ray, kosa x-ray titere e theater. 2 mamoko to kohinyore ahinya, gin ibo thiedhgi to gidhi. Askeche 2 go kohinyore ahinya, ithiedhogi to gidhi. Actually gisedhi gite askeche 2 go gihinyore ahinya. Pok wayudo tho moro amora nyaka sani. Jogo mane ng'anyogo ne odonjo nyaka osiptal maduong' ma Migori mar ng'iyo ngima jowetegi mane ogo kod lisasi kod obila, gino mane ochuno mondo oluongo obila mondo ne okegi. Osebedo gi ikruok, wang'eyo ni gima kama timore, to waneno ni jotich nitie moromo, yedhe nitie moromo, nyaka theater waketo ready, nyaka wards waketo ready. Dhi e ndara to tim maandamano mokue. Jo migochwa, nyithi migochwa, timuru maandamano mokue. To bende kubiro osiptal ka, weuru ketho gigo osiptal, gigo wuoti gi kidi, kuneno kacha wad niche kwa loso, gisetokio. Urge our young people to act with restraint, not to be violent and not to attack any of our healthcare facilities, 160 of them in this county, because that's where they will get their healthcare in case they suffer any injuries. That is our urge to the public and the young people at large. Rakruok e kind jong'anyo kaachiel kod obila e boma Migori mabende oweyo ka chendego mag ohala kaachiel kod wuoth ne ochung' ne obedo maliet kar saa 5 mar okinyi mane ochuno moko kuom obila mondo koro noto ng'wech ka moko bende otiyo kod apiko bang' jogo mane ng'anyo baro gi ndasi kod kite machwe ka koth. Ng'anyo ma kama bende onenre e kaunti no ma Homa Bay bende oweyo ka jong'anyo 11 ne oyudo hinyruok bang' obila ne goyogi kod lisasi. Jatend migaono Mathithi County ma Homa Bay Roslyn Omolo ne oyango ni kuom ji 11 ma oyudo hinyruok, 6 kuomgi ne ogo kod lisasi. All of them, 6 of them gunshot wounds,
There are two who said they were pushed and a motorbike ran over them. But even as we speak, I have just been called to dispatch an ambulance to pick 3 other people who have also been injured. One of the young men who was injured is a welder. He has a welding shop opposite Shevling, and he was crossing from his workshop to go and pick a soda from a kiosk opposite. He tells me he did not know what hit him. He just fell down. So the question we are asking ourselves is, if the work of the policemen is to quell the protesters, then how come we are getting people shot? First of all, why are they using live bullets? We've had to reorganize ourselves and bring in other staff to help us this. Jogo mane ng'anyo chumbo ma Homa Bay ne orakore kod obila. Rako bende ne oweyo ka chendogo mag ohala kaachiel kod wuoth ne ombemore piny. George Juma, Ramogi TV. Tok yudore kama dinye ng'anyo ma chieng' tich ariyo jumani, obila kawuono mako jong'anyo mafuanda kendo tamogi kata kalo chuny boma maduong' ma Nairobi. E mano mayango ikruok modhi wang' achiel. Obila ne odino rode duto marowere mag Gen Z kod jong'anyo ne otiyogo donjo chuny boma maduong' ma Nairobi. Kata kamano ng'wech mar paka kod oyieyo kinde obila kod jong'anyo ne okwako wang' apaya ma Moi Avenue kod Tom Mboya. Marwa Chris Owino ne oluwo ng'anyo ma kamani chuny boma maduong' ma Nairobi kendo losona lipot machal kama. Bang' nyiso obila twang' margi e kinde ng'anyo mar chieng' tich ariyo jumani, tend obila ne odok e klas kendo somo rieko mar kedo achieng' kod rowere mag Gen Z e ng'anyo ma kawuono kendo ketho geno margi mar donjo e kar jot maduong' ma jatend piny State House. Kochakore e wang' apaya ma Uhuru Highway, roundabout mar Mbalariany ma Nairobi, wang' apaya ma University Way, Moi Avenue, Tom Mboya Street nyaka Haile Selassie Avenue, obila mag kedo kod jong'anyo okwor karomgi mar tamo jong'anyo chokore e chuny boma maduong' ma Nairobi. E chuny boma, obila marakore kod jong'anyo ne chalo lowo e kuonde duto matudo apeni mag chuny boma kaka Kenyatta Avenue, Kimathi Street, alwora mar National Archive, kagibet akicha mar kedo gi rumbi moro amora mar ji mokalo ariyo. Kata mana wang' apaya ma Koinange Street nyaka alwora mar kar yweyo ma Jivanji Garden ne opong' kod obila. Loche kod geche mag obila oluoro apeni duto mochomo kar jot maduong' ma jatend piny State House kaka Processional Way, State House Road kaachiel gi Arboretum. Kata odoko ni kwan mag obila mag kedo kod jong'anyo ne thoth kipimo kod mag jopiny e chuny boma, mano ne ok otamo moko kuom rowere kuom keto obila tesre e wang' apaya ma Tom Mboya kaachiel gi Moi Avenue. Tugo mar paka kod oyeyo ne odhi nyime e kind obila kod jong'anyo nyaka e seche mag ang'ich welo, kata odoko ni obila kawuono ne okwalo negi ng'wech kendo tamo gi kalo wang' apaya ma Moi Avenue. Kwan mag jong'anyo bende ne en piny kipimo kod chieng' tich ariyo, gino ma inyalo tudo kod okang' ma jatend piny William Ruto goyo bade piny kendo tamore keto koko e paro mar chik mar omenda kendo yie mar timo twak kod rowere mag Gen Z. Mopogore kod ng'anyo mar chieng' tich ariyo, chenro mag wuoth ne odhi nyime e chuny boma e yor kidam kidam, kata odoko ni thoth duke to ne olor e odiechieng' mangima. Wang' apaya ma Uhuru Highway, Ngong Road kaachiel gi alwora mar Serena kawuono ne okwe, gino mayango lony mamalo ma obila ne otiyogo e muonyo ng'anyo ma kawuono. Dwaro mag rowere mag Gen Z mar timo ng'anyo achiel kachiel nyaka kar jot maduong' ma jatend piny State House ne omuonyo pi bang' obila telo negi e rieko kendo dinogi e chuny boma maduong' ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Moi Avenue, Nairobi. Miche mag obila omanore kod gige lweny ne omanore kod oko kar jot ma jatend piny e boma ma Nairobi. Inga ne oketi apeni duto madhi e State House kendo geche ne ichiko mondo oluw apeni mamoko ka joma ni yienegi kadho ne duoko penjo modhuro kapok oyienegi. Jael Lieta nigi mathoth. Odiechieng' ma kawuono, jong'anyo ne geto mar donje kar jot mar jatend piny e kampen ma gidendo ni Occupy State House.
Kuom mano, arita ne oridi mokalo e apeni duto manyalo tero ng'ato kanyo. Chakre sa 12 kinyi, obila nosemako kuondegi mag jiwo arita kendo dino apeni ka girido arita ne kar jotno. Wuothe nyamburko madhi e chuny boma kowuok Lavington kod Kileleshwa ne igayo e apaya ma Dennis Pritt, gino manokelo ng'ikruok mar wuoth. Jogo mane tiyo gi apaya ma Riverside kod Arboretum ema noyudo ng'ikruok mathoth kane gayogi e apaya maduong' ma Uhuru Highway. Apaya ma Processional to ne odin chutho ne jopiny. Obila noketo hinga kendo riembo japiny mawuotho kata maniga piko mane temo tiyo gi apaya no. Kamano bende, donje apaya ma State House koka apaya ma Jakaya Kikwete bende ne odin. I wasn't intending to go today because I heard that it's a bit dangerous right now because of the way protesters have been getting shot and everything. So today we're protesting from home. Yeah. Ne en arita ma ored kendo okas marito kar jot mar jatend piny odiochieng' ma kawuono ka apisa magarita otimo duto mar neno ni onge ng'ama ong'weyo chal mar State House kawuono. Jailieta, Ramogi TV. Ng'at achiel ne ochiel gi lisasi e boma ma Kisumu kinde mane obila rakore kod jong'anyo machiegni kod kar chungo geche e bomano. Mekara bende ng'anyo ma Kisumu kono ne orumo apoya bang' ka temo mar jong'anyo donjo kar jot ma jatend piny ma Kisumu kokalo apaya ma Jomo Kenyatta gore Luanda. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth kowuok Kisumu. Ng'anyo ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ne ochakore kar saa 4:30 mar onyango, kuma jong'anyo ne ochako wuoth kowuok Kondele ka gichomo chuny boma. Giyango ni ng'anyo ma kawuono ok en mar kwedo paro mar chiki komenda maigani, to en mar kwedo loch mar jatend piny William Ruto. Ere kaka sama president wuoyo gi ji to kuongo wuoyo kore ka jalupne wuoyo gi ji. Mane momiyo wacho sirikal ne tich osetamo nyaka gilor piny ma gidog dala nikech wabunge nyo saliti wanyoro kawuono president nyo wuondo wanyoro ni koro sani ose reject bill to constitution wacho ni koro bill ko tamore sign bill to bang' dala 14 bill no bedo bill kodwoke parliament. Tiende ni ya osemiyo joka bende ruso man ndalo 23 joka kadoke parliament dhido ka bill osebedo signed to wuondo wa ni ke kwanda mana. Wawacho kendo we condemn with the highest order gima Ruto notimo momiyo nthiwa te otho kendo Kisumu kae wach mani kendo ilao jopiny igawo yudhe iluoro kodgi iluongo nang'o Nyalenda Manyata manigo aga ji fuafua mano wa condemn kabisa ka wachung' ka kendo wawacho gi ji teka ni Ruto ok wadwari koro isetang'onwa loch mari koro doga dala to wawacho kendo ni jopiny be wawuothuru aura gi chir kikwa luoruru wawuoguru oko mon sauti wa ema bogolo wa oko nikech kama wasechope ni wachope amede to ka wadok chien to wane mwadhi luar piny kendo mwahinyra ahinya kama wachope ni nyaka wakel lokruok e piny Kenya kae mwang'e ni weche mag mibadhi orumo makapo ni wabiro dok e yiero moro ng'at madhi bedo president komno onego bed ni en kom maliet pa makidwa donje weche mag mibadhi. We want to know where is the justice for all our children who've lost their lives. We want to know what is the state going to do against the police officers that took action in their own hands and killed our children. We are standing here as mothers and we are weeping and we are saying we will not allow you to kill our children anymore. Wadagi waol dogdala nyako wuogi chikwacho maber kawa golo kura mar vote of no confidence e parliament duto to wagolo Ruto gi Gachagua gimatimore ni koro waloso caretaker government marito governance mar piny ma Kenya asto obedo checked and balanced by judiciary kanyo kuma wadwa wachope. Kata obedo ni jong'anyo ne timo ng'anyo e yo mamuol, apoya nono obila ne ochako kegi katiyo kod iro malungo wang' e alwora ma Patels Flats, wach mabende ne gikwedo e okang' mamalo. No dhiera nono ka wawuok ka wabire ng'anyo mamuol to ka wachopo kamiluongo ni Patel Flats to waromo mana gi polise kochako rakruok kodwa migowa gi iro malungo wang'. Onge gimnwa ketho onge ng'at mano mulo gir ng'ato wan wabiro kwa wacho mana ni ok wadwar tenda goko mar Ruto.
Rakruok makamano mane oneno e kind obila kod jopiny ne oweyo ka kwan jong'anyo ne odok piny, kata obedo ni kawuono to ne ok ging'eny ahinya kaka ne oneno e ng'anyo machieng' tich ariyo. Jong'anyogo mane koro kwan gi odong' matin ne 100 ne odhi nyime kod ng'anyo kotelnegi kod jakedne ratich oganda Boniface Okach kod jowetene. Ne gitero ng'anyo e alwora mar kar jot ma jatend piny ma Kisumu. Kata kamano, donjo ne otamogi nikech arita mapek mane oket e alworano, ka koro wende makwedo loch jatend piny William Ruto ema ne giwero kapok ne obila chopo mar twak kodgi kuma bang'e to ne gike. Sisi maandamano yetu ni ama? Iko kitu ya mtu imeharibiwa? Iko mtu amechokozwa? Iko polisi ameumizwa? Ng'anyono mane obiro ka jopiny ma Kisumu to ne oruko tijegi mapile mag wuoth kod yore ohala. Ne oduoko ng'iko yore wuoth kendo kata johala mane oseyawo dukni ne oduogo oloro mapiyo. Ng'at achiel ne oduogo chiel kod magina e kinde mane obila rakore kod kweth mane koro ohonore ma jowetegi mwandugi mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ng'anyo mamuol mane obagi kaunti ma Mombasa ne olokore bang' kweth jogo ma ichichgo ni gin jonjore kikore gi jong'anyo kendo chako turo dukni ka gikwalo mwandu jopiny. En gino ma kweth rowere maluongore ni Gen Z ne okwede okang' mamalo kendo koni mago ok gin jowetegi. Jojaoko nigi ler kowuok Mombasa. Ne en ng'anyo mamuol mane obagi gi rowere chakre tunge liech manie apaya ma Moi e chuny boma ma Mombasa ka gichomo apaya ma Digo kendo donjo e apaya ma Jomo Kenyatta ka giseyo tend jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano, ng'anyo mamuolno ne olokore e alwora ma Mwembe Tayari bang' kweth rowere mane jomanore gi gige lweny kikore gi jong'anyogo kendo chako kwalo jopiny kaachiel kod turo dukni e alwora ma Sabasaba. To join saizi, we are seeing things that we do not want to see as the peaceful youths of this county. We do not want kuna watu to join sijui wametumwa na kina nani that are trying to cause chaos. Do not associate that with us as the youth who started this from day one. When you wanafanya hizo vitu are people that we do not know. We haven't seen them from day one. They are just here maybe to cause chaos and to divert our attention. So what we are doing is peaceful. Naona serikali ndio inatufuata. We have nothing. We have no vandalization is going to take place. We are peaceful. Negiseyo jod bura maendo siro lwedo paro mar chik omenda kuom loko tanga kendo siro jatend piny Kenya mane otamore keto koke e chikno. Ruwerego ne oramo ni sani koro gidwani jatend piny Kenya William Ruto gwetao ni mar ok gimor gitende magikoni osiro chongima oganda mathoth e pachoka. Na tunajua wenye wametuma ma MPs wenye walikuwa wamesoma nyuma ya president jana. You voted yes. You really wanted this to go ahead. But all of a sudden akisema may withdraw you clap. Idiots. Wanasiasa wa Kenya tumezoea wanatuuzia uongo. We have been sold to, they have been selling us lies and we have been buying them every time. This time tumeamua hakuna kitu tutakubali. They should agree on what we are saying, not what they tell us. Yeah, of course. Yeah. We came first, they should listen to us. Tunataka kusema kufikia leo tumebadilisha mwito wetu. Hatuendi kusema reject finance bill, tunasema we must reject mpaka Ruto mwenyewe arudi kwa nyumbani Sugoi. Tuchukue nji yetu na tuirekebishe. To bang' pogore gi jonjore mane rocho ng'anyo margi, ne giwuotho nyaka e liare mar tend kaunti ma Mombasa, kuma ne gimoke musuma kendo pedho maua ka giparo godo jowetegi mane olalo ngimagi kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime e pachoka. Kwa hivyo sisi leo tunaombeleza sana, ndio naona wenzangu wako na mishumaa hapa. Tunataka tuwashe ya kwamba tuweze tukasimama pamoja na wale wa Kenya wote ambao waliweza kupoteza watu wao. Leo our mission was to hold a vigil and to talk to the president of this nation and to tell him that the people of this nation and the youth are very informed. We know Article 115 states clearly that he do not have any power whatsoever to withdraw a bill. He can only assent to the bill. What he did, he said he has conceded defeat and he has withdrawn. And in Constitution, President has no powers to withdraw a bill. He can only assent or reject.
And what we want to hear, he as the president, I have rejected and sent it back to the parliament. Obila ne okuore apaya madonje kar jot mar jatend piny Kenya maonge ng'ata ng'ata mano yiene tiyo gapaya no. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawuok e kaunti ma Mombasa ni kweo nene thoth counties motele kod duond bura mar UDA e ng'anyo mano bagi odiochieng' ma kawuono kowuok Kericho, Meru, Nyeri, Nakuru, Narok e kind mamoko. Jopiny koni wach mane miyo gi midhiero en paro mar chik mar omenda. Gino ma jatend piny Kenya William Ruto ne ogone bade piny. Chumba ma Eldoret kaka jodito mondi lero, rowere wuok gi runge madiyo ne jonjore kendo timo ler e bomano. Matin e seche 24 bang' jatend piny William Ruto go bade piny wi paro mar chik omenda ma higa 2024 counties ma opogore ma itayo kod duond bura mar UDA oleo ng'anyo mobagi odiochieng' ma kawuono kama ne ochako ng'anyo gokinyi. Obila ne obayo kod iro malungo wang' gino mane oduoko gi pacho. Kochakore gi Kericho, wuoth kod chenro mag ohala ne odhi nyime kaka pile. Jopiny koni paro mar chik omenda ma higa 2024 mane okelo pogruok e paro gino mane William Ruto yie wito oko. Kama wakaaji wa Kericho, shida zetu ni moja. Tunajua pesa ambayo inatengenezwa kama hii ya Binance Bill, inatengenezwa hii pesa na inaenda kwa mfuko za watu kesho zikikuja. Unaweza sikia Brazil in Kericho County imeongezewa karibu 10 billion. Na hiyo 10 billion itakuja ingia kwa mfuko ya watu. Wakichana meenda maandamano sababu naona nanyanyaswa. Hakuna hata hela kama mbeleni. Hela hakuna. Tuko na sita, tuko na njaa. Kila kitu ni kali. Tunasema President, umefanya kitu mzuri papa. E chuny boma ma Eldoret, rowere ma oting'o runge owuok oko mar rakore gi jonjore mane nyalo rocho chenro mag ohala e bomano ka bende giriwore timo ler e chuny bomano. Nyeri bende ohala ne odhi nyime kaka pile kopogore kod tich ariyo mane gimonjo e ohelni. Kendo tijwa wadhi mbele kaka an mekanika waendelea gi tich maber kabisa. Aneno ni wach maandamano ne to koro ginyalo were kode matin nikech kalure gi gima rais nyocha wacho onge weche mang'eny. Ka Narok to ganda okwayo jatend piny mondo kik lok pache nono to ginidogi e ndara. Damu imemwagika kwa wingi ya watoto ambao tumezaa. Mimi ni mama ya Gen Z. Tunaomba tu after those 14 days asituruke, wacha hii kitu atupilie mbali kabisa. Mimi naomba tu rais bila alisema afanye hivyo, lakini baadaye asibadilike tena juu unajua tumesoea na yeye sema kitu anabadilika. Counties kaka Nakuru, jogo ma ichichigo ni jonjore ote morocho kwe, kata kamano iro makech mar obila ne okeyogi. Magi gin counties manyaka nyicha ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higa 2024 chakre osebedo e lai manyime bago ng'anyo kasani to koro neno ni gidok chien ne ng'anyo go madhi nyime pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV. Anyuola ka achiel gi riwruok ma jopuonjre ma gin jotelo skunde kinde ma pachoka Kenya School of Law dwaro mondo we thuolo jatendgi Joshua Okayo mane ondhi kendo lalgo odiochieng' manyore kar dak mar Ongai County ma Kajiado. Matimore tok kane owe moko kuom jogo mane osendika Gabriel Oguda, Peter Oginga kod Kasmuel Mkore e kind mamoko. Giseo tim makamano kendo wacho ni dak gi luoro kaluwore kod kwan maduong' mar rowere mosendi kendo lalgo e pachoka ni kuomgi nyaka ne ng'anyo wi paro mar chik mar higa mag 2024 chakre. Gilero dwachgi mar ni riwruoge mopogore opogore makelo ratich oganda donjore wach makamano mane ni rowere mosebedo ka jiwo pachgi paro makamano moloyo to yor mbui mar X owe thuolo. Those who are holding him to just release Joshua because as a family we are in pain. We haven't known his whereabouts up to this moment. During uncertain times as this, our young people who have been abducted, who have no voice to speak for themselves, are calling upon us to use our voice to guarantee their safety. Because we know what rogue agencies do when you keep quiet. So we shall not be silenced, we shall not cower, and as students of the Kenya School of Law, this is what we are saying. If Joshua Okayo is not produced immediately, there shall not be peace. We are advocating for the release of those who have been abducted across the country and urge all government officers, including the police, not to be misused in perpetuating these illegal and unlawful actions.
As the Kenya School of Law students body, we decry the blatant disregard of Kenyan citizens' rights and are committed to play our part in demanding for an end to these injustices. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Mondi chako ala ma welding tijala nyala chake ne mana nyiew machine borin ge grinder in ge welding machine achiel. Ohala dwaro ni kibed gi tama mang'eny. Ohala kelo pesa mos. Kichako bei chito be chini mala ahinya tibiro yudo ka iriembo ji. Tich mar bawa luora ni okorach ahinya. Kech koni pima koni en chumbi koro metal rust sana koro bawa en durable. Korobao ni go ala kama ber. Erokamano nyakwaro mogi komedo kete Ramogi TV kawadhi nyime ji adek osemaki kendo tere doho katido gik monj kod kuoma notimore dala jaod bura mamolo mabende jakom komiti mar omenda kod chenro mag piny owacho dwa mamalo Kimani Kuria. Obila yango ni dhok adek mane ogiromo siling 390 kod gwen maromo 8,000 oseyudo pesa mag gisebedo ka gitimo. Dhiang' achiel noyud koseyang kadi achiel bende pok oyud kod gwen maromo 2,000. Moko mwandu mane oketh gi nyamburko 2 kaode bende noketh kod kite mane bayo. Jaod bura no kod apise pok oloso ewi timno kaka wuon arita kwe oseduok kod obila. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula lando ni oseyudo oboke mowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto manyiso ni ok obi keto e koke paro mar chik mar omenda mar higani. Oboke mane orne jood bura Wetangula wacho ni oseketo oboke ne lwet kamati mar omenda kod chenro mag piny owacho mabiro kole kendo miye duoko e pachgi. Kata kamano Wetangula yango ni od bura nitie rusa madundo kendo gibiro nono report mar komiti no ka giwuok e rusa tarik 22 mar dwe mar 7. Nyakwaro mogi kanyo bende bochako kao yueyo mana madundo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waiko ni mago hala to kod mago mag tuke. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy.
Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo saki nikukudishia kama vile kulikuaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi dundadu lipiga. Toka hapa. Dial *811*344# to get mtu wa past glory. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, pau siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, Ngeso Kangeso kod Jailieta. Kocha mar tim mar Emerging Stars Ken Odhiambo singo ni gidhi chako makare tukegi mag laro kombe mar Kosafa sechegi magirakore kod Zambia tukgi mokwongo kwa kawuono bende dhi nyime gi lak sechegi. Odhiambo wacho ni ne giikore makare kendo Emerging Stars matugo tukego e piny mar Afrika milambo biro rakore kod Zimbabwe chieng' Jumapil ka tich ariyo bende gibiro rakore kod tim machielo. Gesani nyakwaro Mgajwang' gik madhi nyime en ni tim mar Kenya oselo tim noero mar Zambia gonde ariyo kuoma nono ka bende gini dakika mar 36. We expect like 110% because playing a team like Zambia, they used to such tournaments. This is the first time we are bringing an under-23 team to the tournament. Nyakoro mogi gesani team no mar Kenya mbinongera kaka Rising Stars tugo kanyo kod team mar Zambia kendo kaka aneno kanyo en ni gin gonde ariyo kuom nono dakika en mar 36. Kadhi nyime Ishmael Kipkirui odoloch makende piem mag mita 5,000 kidieny ma jong'wech ma ikgi oko ingo 20 mano bag lap manyayo. Kipkirui ne yudo lojni e seche ma Diana Chepkemoi yudo loch e kidieny ma mita 5,000 ma ichikruok ohinga. Sara Morane bende ong'ado tiko mar piem e mita 800 ka Collins Kibiwot bedo jaloch e mita 1,500. Jong'wech ariyo mabiro tieko e namba 1 kod 2 biro yudo thuolo mating'o bendera ma piny Kenya piem mag piny mangima ma jong'wech ma ikgi oko ingo 20.
Hata mpaka mahali nimefika nataka kuambia Mungu asante. Sikuwa nawezanga. Nilikuwa naendanga mpaka sometime na give up. Naona mpaka watu wakubwa hivi. Najiambianga ni kama watanishinda. Kumbe tu mazoezi nyo wanapiga ni kama mimi. Kwa leo na furaha nimeshinda race na hiyo ni furaha kwangu. Pia namshukuru coach wangu kwa kunitrain na kunipa huwa ananitia moyo kwa hii race, ananiambia hakuna kitu ngumu. Sasa nimeamini leo kweli hakuna kitu ngumu. Hii ni mara ya 4 niking'ang'ana kwa mbio na nimeenda huko tena Australia na Zambia na pia nilikuwa nimeenda Kunda Best. Ya Koramogiro kamano kuoma kete Ramogi TV chenro mar ang'ichwelo ma bende mesa mwaka weche manyien obedo gi thuolo mar ikoni odhiambo masani kata kamano kwatiyo gi kanyo koromo saa 3 chenro mar imero bichako duo kanyo kod weche manyien. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa nen Wilson Ochuka.